Kennedy Okongo mabende en jachung mabende laro kom nendo mar gavana ma Migori yiero nendo maduong' mahigani. Okongo ne oten kod joherane mabende koro nokwayo gi mondo mi koro giket kwe ma mondo mi gibed ni gibor rito mago eko magin duoko mago bila masani koro timo nonro mar kuma ne majno endo oaye achiel kachiel kane oloso dalagi mabende nitiere komolo rume ei gwenge eko mag Awendo sub county. Okongo ne oloso kan bende notene kod nyawadgi mabende sani olap dhoge ndong ne kom nendo mar migosi komo nendo mar gavana Migosi Mwabe kane giwacho ni koro kuom sani endi ber mar mondo mi koro masira ma kamano endo kik mondo mi otimore. Masira endo notimore sama bende koro jonyuolne kanyakla kod karero ma ja higni 9 ne joyudo adhonde mago eko mag Mach kendo sani endi koro giyudo thieth mano endo e osiptal mantiere e gwenge mag Awendo. Bed ni kelo dongruok. Siasa ok onego bed ni kelo ketho gige ji. Siasa onego bed ni dongo wa ok keth gigewa. But wabo weyo ne jo polise mantie ne gibiro gotieno, gibiro odiochieng' sani gimomedo biro mondo gitim investigation mondo wang'e bedo na Awendo nasero piny mondo abed gavana mar ariyo mar Migori to labda ng'ato be Awendo is not a reason ni wan kode in competition. Wabede competition mar ideas. Ng'ama nigi the best idea ema mondo timne nade ema mondo win. But wang'eyo from historical cases mosetimne ka wadongo ni gik moko machalo ga kama itimo ne ji mondo koro iluor ni we onge any kind of intimidation mabro miya we manyo kom mar Migori mondo walok Migori wakel paro manyien. Paro aina ma waneno ka gin paro moti. O gin paro matirowa malo, gin paro madoko ang'owa piny. Ng'ato ka ng'ato many mana mare. Ng'ato ka ng'ato ser mana gi language ne ma en go. Ka jo Migori oyie ni en emimiye to miye. Wa compete on the basis of ideas, not on the basis of competition. Ane competition mar dwaro koma Migori and ane competition to stay. Wamany kura gikwe. Wamany kura gikwe. Walos ki jopiny gikwe. Ng'ama nigi the best idea manyalo loko ngima jopiny ema mondo mi kura. To ka jopiny onwang'o ni ng'ano ken Okongo ja Migori, jowi jamwomo, I will give him my support 110%. To siasa mawang'ni ni kiko bede siasa ma yawuot wathoe. Kiko bede siasa ma nyithindo watimre nade thoe. It is not worth it. Ni every 5 years one gisako of ang'owa violence. Wang ot ochalo tho. Omiyo kama wachung'e ni wachalo ma jomo akelo rambi mara ni gik mowang' kanyo bedo ogwe Lwanda